moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang chwalo no okinyi makawuono. Abo medo somo ote makamago kwa dhi mbele kod twak marwa. Kata kamano anno kwa dong mana koda thuolo matin kende to tieko twak marwa okinyi makawuono. Kabiro korka kori Addah, nyaka sani koro wang'eyo ni adiera nolor skunde kuom thuolo matin. Wanyalo wacho ni tarik 4 nyaka tarik 28 en mana jumbe matin kende. Jumbe 3 kata jumbe 4 to lor to kendo yawo skunde. Wanyalo dori nyalo bedo ni nyithindo ne gintiere ot kacha, nitiere nyithindo moko mi homework, nitiere moko mi homework. Un kaka jopuonje kinde gi ma yawo skul, ere kaka u make sure ni uduoko wi nyathi e class kacha. Inyanya to tam mar 2 ni bende ere kaka ubo bedo ka u balance wechego mag extracurricular activities kaachiel kod wechego mag somo. Erokamano Joyce. Gima nyalo wacho, okay, an head teacher school mar primary. Okane high school. Kore primary wan gi categories. Nitie nyathi mane preschool. Mama no age 3 nyaka age 5. To nitie nyathi mane middle to kod upper. Koro gima timore ni kaka wa prepare gi wan jopuonj nyo waepo nyoro kaka staff. Koro kawuone ka tich chakore. Tadier ok tich mayot. Mana kaka wacho digital learning. Digital learning is one again of the key competencies of CBC. Masani kore en CBE. Kora keni CBE no kata digital learning pod dhi bedo kuro. To ka en kuro kaka pod dhi bedo ni e wach mar computer gi laptop ma wacho cha. Wayudo ni janyuol kata ka nyathi odhi e ot gi homework. Sani most of the things are done digitally. Janyuol onge data. Janyuol onge smartphone. Janyuol nigi katululu. Koro yudo ka samoro kaka japuonj kaka an wan gi WhatsApp group mege walls, maybe jonyuol na mege PP1 PP2 kamano nyaka grade mar 9. Kan gi gimoro ka yudo nikech koro wapuonjore wate ok wadwa ni wabed chien. Akaw gino taore group ma jonyuol. Nitie janyuol na maonge ango smartphone. Maonge smartphone. Ngene janyuol no bedo challenged. Koro ka wadhi e poka wuono ni we ukuona ok ni neno ma njapuonja onge sim. Koro kendo you feel for this parent. Oken herone, okonyal management. Janyuol samoro onge stima kamodake. Koro mano e achiel kuom gik ma wai kale matek nikech nyithindo krom, jonyuol bo krom. Koro digital ma wawacho cha, waneno ni sirikal okete. To kata kapok gikete Joyce, mana ma pod wawacho cha. Nyithindo giro wach ni odhi gi laptop. Aduogo chiene question ma watieko cha. To wan gi jopuonje ma bende ong'eyo laptop no kaka itiyogo. Kosa ena ni biuru gi laptop. Tidhi kan gi kanye. You can imagine a school of 1,000 learners. Laptops idhi keto gi kanye. Gigo dwaro storage, gigo dwaro maintenance, gigo dwaro jopuonje mong'eyo tiyo kodgi. What if gikelo gi to onge kata jopuonje mobedo ok japuonj achiel. Dwaro at least one jopuonje. An kaka head ang'e jopuonje na te are computer literate ma dhi konyo nyithindo gi to jopuonj gi pok oter man. Koro gima wadhi yudo maduong' en nyathi pod to adjust to that routine. Ineno routine ma wacho no Joyce. Routine obedo machiegni ahinya. Nyathi ni nyopod ong'eyo ni nindo ichiewe kata saa 3 sa nyathi dwa mondo school bus riti. Ineno that adjustment is going to take time. Wigni te dhi rumo kendo kinywa break Thursday wane holiday. Ingene nyathi ni oduogo kende ango? Oduoge holiday. Pacho oduogo ne holiday. Koro mondo miyo adjust mapiyo ok yot. Homework kwa miyogi ok wamigi te digital platform. Wan gi homework assignment books ma wa encourage jonyuol ong'iew at a cheaper price 150. Koro magi be konyo nyithindo some ot. Koro kata kwa dhi yudo gi kawuono ok wadhi yudo ka gin marach ahinya.